Nyikwa Ramogi bang' penj laktar rodonje chenro mar ang'ich welo ne wang' science achiel e wang'e chap ma seche momiyo weche manyien. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Awachuno pile ni weche ng'eny sa matin sa adek. Obro go mbaka gi Professor Alfred Omenya men jalonye weche mag siasa. Ntiere wach malo ni Chief Administrative Secretary CAS mane mbaka modhi go kode ang'o matimore kanyo. Tich mane magitiyo jomage monego mi tijno mane mbaka moblogo koromo sa adek kidhi mabor ahinya to sani magi weche manyien mawano. Subsidies must be restored. The cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Azimio la umoja koro buogo chako ng'anyo e pacho kae ndika sirikal ok owinjo ote margi ewi pek mar uchumi. Jatend piny Kenya to kwedo kang' makamano. Gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somwe somo ka koking'iyo japuonje yo maler tichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Riwruog NATO oseyo jonyuol mosebedo ka bago ng'anyo mar kwedo jopuonj mondiki e sikunde. Kawuono wabiro en sap buru manyiso wa ni yani wan buru nwadoge buru. Joyie mag din mar jokopere ochaka yanga thuolo mar ndalo 40 mar tweyo kod lamo kaka wuono bende gi yango sap buru. Erokamano kuom keto Ramogi TV kadwaer winjo pachi 2-3-6-000 jaloko marwa en Belinda Dhiambo nikech aneno ka endi tayari Ramogi TV an Jayalo Odek Agwen Duncan aneno Ramogi kan Kabuya kendo wamedo lemo ne piny. Ma emomiyo Jayalo yi lemo ne piny. Ogaye mar Azimio la Umoja Raila Odinga obwogo luongo ng'anyo e pacho ka endi mangima poni piny owacho mar Kenya Kwanza ok oduoko piny usuru kaachiel gi nengo mar chiemo e thuolo mar jumbe 2. Azimio bende nonyiso IBC ni e jumbe 2 go giyaw kuku mare mar kano duoko mag yiero mag jatend piny. Magi gin weche ma jo Azimio wacho ni nowacho rumo mar lamo mane gibago e alap ma Jivanji e buore Nairobi ka endi. E kar yweyo ma Jivanji Gardens e buore Nairobi, ogaye mar Azimio Raila Odinga onduse ne jopiny okang' magidhi kao bang' tieko romo mag siasa magisebedo ka gibago e pacho kae kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Kaluwore gi Raila gidhi bago ng'anyo mar tipo e pacho kae bang' jumbe 2 mabiro mar duoko telo e lwet jopiny. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which you shall lead the people to restore their authority and voice. Jotelo mag Azimio okwayo jopiny mondo wuog oko kar rombgi mar miyo Azimio loch magiwacho ne omagi kod IBC e yiero mokalo. Tudumishe amani, lakini tuseme ile mambo baba amesema kwa wiki 2 lazima ifanyike. Mimi naomba mujitokeze wote na mujitolee, ama namna gani? Ni uhalifu wa hali ya juu kuondoa subsidies zile zingeleta unga chini, zile zingeleta gharama ya maisha wapi, na akasema sirudishwe mara moja. Hiyo ni sauti ya mwananchi wa Kenya, hiyo ni sauti yenu. Mko tayari kulipa gharama? Motelo ne luongo ng'anyo makamano, Azimio miyo jatend piny Dr. William Ruto ndalo 14 mabiro mar duoko piny nengo osur kaachiel gi nengo chiemo kod mafuta. This is a struggle like no other. Tunataka amani Kenya hii. Sisi si watu afisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland, as the preacher for the day reminded us. We have complained about rising taxes, and we have lately talked about children dropping out of school for lack of fees. Withdrawal of subsidies to food and education in the middle of drought and famine was a reckless and heartless. Subsidies must be restored. The cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Penjo maduong' en ni to bende dwaro mar Azimio nyalo chopo kare
ni mar chik mar loko osuru dwaro ni lokruok otim mana kokalo e chik mapuodho budget ma osom higa ka higa kata financial bill. Higa ni irito nyaka e dwe mar 6 mar mondo tim lokruok moro amora e weche mag osuru. Kopogore kod weche mag osuru, Azimio bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi weche mane owacho ni sirikal mar Kenya Kwanza biro dewo mokwongo jogo mane ogonegi ombulu e yiero mokalo e pogo lemo mag telo mag sirikal kod dongruok. Wacha kuleta chuki kwa Wakenya. Wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na Uhuru. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya. Usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Sitasimama maovu ya kitawala. Makaen romo mar abich mar Azimio e bore Nairobi, riwruok mar Azimio korochome kaunti ma Kakamega chieng' ngeso madhi romo kod jopiny kendo kawo pachgi e wi midhiero mokwako pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Jivanji Gardens, Nairobi. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni tende ok bi yie rombe mag siasa mabiro chocho tij sirikal. Ruto ne twak mana seche machuo kende tok Azimio buogo bago ng'anye thuolo mar ndalo 14 mabiro. Ruto nonyiso gai mar Azimio One Kenya men Raila Odinga mondo bag romo mage e yor chik. Ruto ne olose kar dak makoro goche boma ma Nairobi ka kama no yange commission mar jogo mabiro tayo chenro mar keto ler e aora mar Nairobi. Owacho ni ng'anyo mag Azimio to ok bi buoge. Mano bro bire mbaka no bang'e ang winj kaka ne jatend piny Kenya William Ruto no wacho. To kata kamano wakungo dhia ne yo Mombasa kon ni jodak e kar chung od bura mar Jomvu mane kaunti ma Mombasa. Koro yuak ne jotend arita mondo mi uwuog oko mar kedo gi kweth jonjore magikoni sani koro onore gwengego. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko lero, medruok mar timbe njore ka achiel kod kuo mag ang'enge medo kelo luoro ka komachielo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to bende nogoyo marufuku thumbe mag disco ma igoyo seche mag otieno Kilifi. Jodak e gweng' ma Jomvu madukani ne jowuok oko kendo bago ng'anyo ka gisundo bila mondo mi otim apedha kendo kawo okang' ne jonjore magikoni sani obaro gi ndasi gi kuo kod monje kor gweng'. Gikoni gimalit negi en ni kata bang' cholo lipot ne obila manyisa chije mitudo kod timbe makamago onge okang' malong'o mikawo negi. Usiku wanaotegea na masala wanarusha kwa macho, wanaoibia pesa na simu, na wanaotembea na panga na visu, na wanatembea na gunia ya chupa za soda, wanaenda wakipasua. Hata hii alama hao ndio wamenikosa na panga, walikuwa wananiua. Kwa polisi mtu anakwenda napelekwa, jioni anatolewa, na hatujua anatolewa kwa boni ya nani wala ya nani. Uhalifu unazidi kuendelea ndani ya mtaa wa Jomvu. Tunakosa amani, hata watoto wetu hawana raha. Ukipiga ripoti kwake anakuambia mimi sijui habari ya hayo, mimi sijui habari ya hayo. Ukienda kwa headman naye pia anakuambia habari ya hao. Ukienda kwa wazee wa mtaa wanakuambia sijui habari ya hawa. Tukauliza sisi yenyewe tuko wapi? Engino magikoni medo manakelo luoro e kind jodak to chutho mago mosekao ng'ala mokwongo mar fulo jonjore. Wa viongozi wa Jomvu wamefungia macho hili janga kwa sababu limeanza kuanzia mwaka jana mpaka sasa kufikia huyo kijana kukatwa na panga. Imekuwa grupu ya watu watatu, lakini saa hii inaongezeka wengine wa nje wanaingia ndani ya hiyo grupu. Hii obi nimechukua kwa kutishiwa maisha na watoto wangu, usifanye kazi sababu mimi ni dereva, nafanya kazi ya maroli, nikienda mbali nikija watoto wangu itakuwa kwa hatarini. Nimewacha kazi, nimekaa nyumbani na bado ninafuatiliwa mpaka sasa. Negi promise jikazi kwa vijana mondo vijende gokonyre. Kazi kwa vijana kama serikali inodhiego okwang'eyo ni negikawo pesa go gisoe mifuko gi omiyo koro vijende chando ji kae ni ma ikwalo ji simu, ikwalo ji TV, gimoro amora mantiere ot machalo mag elektroniki ka bedo go e ot imai kamoro amora. To yuro ni vijende mang'eny ma Mombasa kodhi odonje yath sana. Koro chuno ni kaka omany nyako donje kuo e kadang' okonyere. Moko kuom jodak koni medruok e wi wach rochruok mar arita chalni timore nikech wach nong'no kod ngima matek mokwako jogo mayuto gi ni piny. Arita mar kwe osebedo marach e piny mar Jomvu sub county, especially area ma wantiere ni nikech ngima moidho. Sani osebedo ni tich mwati especially boda ni obedo gi jokuoge mang'eny ma kamoro amora ma idhi iwinjo mana weche kuo. Jiko kiketo mogo
ni loso go kuon kidhi kawo kata mana gimoro minyalo golo go kuon oko tidhi yudo ka kuon en gima nosekawe gikawo nyaka chiemo gichalo manotenga sani arita kwe makao osebedo marach sani kata kimoko jiko ni we oko ipo mano seting ni oserwaki mosetere e scrap kasa ni endi serikal onego beni wuoy wach ngima moidho ni to gin parliament gitimo re-amendment gi constitution moko manosekadho mano ok wadhi donje gima onego beni serikal onego tim sani endi onego beni gikonyowa e wach ngima moidho ni wach ngima moidho ni onego mogo kamwadhi wadhi kamarach ok wadhi kamaber. Jodak e gweng'ni ma Jomvu ywak ni rochruok mar arita chal ni medo nyayore nikech wach nok mar chiemo to gi kech masani okwako piny omiyo gikoni kaber to piny owacho onego kaw okang' motegno mar neno girakore gi wach kek masani okwako pacho ka mangima. Komachielo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne okumo wach thum migoyo gotieno e liete midendo ni disco matanga bang' yangore ni kwan mathoth mag jopuonjre kadho adhna mchumbi monego beni donje form 1 pok oyawo sikul. Kindiki mane loso gotani e kaunti ma Kilifi kumane oyawe ayanga apis jalup county commissioner Mamwana Mwinga okoni wach jopuonjre yuore kuonde makamago gin mana moko kuom gigo manyayo rochruok mag arita e kor gwenge. Kama disco matanga ni ile ya kupeleka watoto wetu wa kike wakapate mimba, kama ni ya kupeleka kwenda kwa madansi huko, kama ni hiyo hatutaki kuwa na hiyo hapa. We cannot allow. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadogane weche mag siasa ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni tende ok bi yie romo mag siasa mabiro chocho tij sirikal. Ruto notwak mana seche machuo kende tok Azimio buogo bago ng'anyo thuolo mar ndalo 14 mabiro. Ruto nonyiso gai mar Azimio One Kenya men Raila Odinga mondo bag romo mage e yor chik. Ruto ne olose kar dak makoro gocho boma ma Nairobi kama no yange commission mar jogo mabiro tayo chenro mar keto lere aora mar Nairobi to nowacho ni ng'anyo mag Azimio to ok bi buoge. Na wasituuzie uoga, sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Kila Mkenya ako na haki katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Gorogosho na watu wa hapa Ruaraka? Sisi malengo yetu, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Kwa sababu tunawaambia hatuwezi kukubali. And let me say for the avoidance of doubt that Kenya is going to be a country run on the basis of the rule of law and the constitution. Kwa kanyo ni ogai mar jomin buche Nurdin Haji ogolo chik mondo tim nonro kaluwore kod lipot manyo oketi e yamo gi od fwambo moro ni mine ma kwan gi ohewo 70 ne ochun mondo gibed gi achiel e yor anjao eka ndik gi e tich e kembe moko mag chai manie kaunti ma Kericho. Haji ogolo duonde e kinde maduol mochung' ne ratiro mag kit chwech e pacho kaendi e bende okwedo timno ka gilero ni en ataro mar chik ma pacho kaendi ma gidwaro ni jondik ji tich nyaka ket lwasi makare ne jotije duto ma ok oroch ratechgi. Bende ne gidwaro ni okang' mar chik okaw mapiyo ne joma timo anjao makamano. Duol no jiwo oganda mondo chwal lipode motenore kod ratechgi ka gimedo kwayo kembe mondo oket kare okenge mag geng'o ganjao kod akwede mag kit chwech kuonde tich. E kindeno jatelo mane kaunti ma Kericho bende nokwedo wechego. Kwa kanyendo ni riwruok mar jopuonj mar NATO seyo mokalo tim osebedo ka timore mar jonyuol monjo skunde kendo bago ng'anyo ka giriembo jopuonj madongo ma ondiki e skundego. Ne olose kinde ma bende riwruok mar jonyuol no seyo jonyuol kuom bet gi nyithindo pacho e kinde ma piny owacho to nosegolo chik mondo mi giter jopuonjre skul kutoka pod moko pod ni manadala to lakini wach mar bedo ni onge omenda no e mosekelo lweny. Judith Umondi ni kod ler mar wachni. Nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa koro lando mimi wani pok no yude kata mana uchiel ang'o bed nadi ka koro wamiye target mar 9 okwadhi yie kata dichiel. Liet mathoth owuok bang' ng'anyo mar jopiny ahinya to alwora ma Nyanza
Ewi wach mar ni ok giyie kod jopuonj madongo manoteri e skundego. Lipodni mane ondik kod oboke mar Standard odiochieng' ma kawuono omiyo koro jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Nat Collins Oyu owuok tung' mosuo mar kumo jonyuol mane otelo e sundo jopuonjgi. Ni japuonj ma sirikal ogolo mondo odhi opuonje e skul ma bende osendimiye barua mapuonjo kanyo skul to mar sirikal, ni in kaka jagweng' mong'e maler in ma wiye liw gimonego tim ni keto japuonj kiriembo ka mwanda ka ae skul moko be ba kite tiga jawa gidepe ni ng'ama iluongo ni japuonj iro skundno. To en gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somo e somo ka kok ing'iyo japuonje e yo maler tichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Oyu mane loso kod jofwambo e apise mag Nat e boma ma Nairobi bende olieko ne jotelo mag od bura moko ema osebedo ka tiyo kod jopiny e yo marach mar riembo jopuonjgo. Kendo ayudo maler ni gimomiyo kamoro jopuonjegi ni geng'o mondo gidonj e skul, ni skul mano aecha skul ok otimo maber. Adwa nyisou kaka oganda timo maber mar skul ok en wach japuonj kende, en janyuol, japuonj kaachiel gi nyithindo mopuonjo. Madum kabisa en yudo ni kara ogandagi kata jogweng'gi ok tim gigo ni gin ema gichando, kendo jomariek moko maka asiayogi mondo gitim gigi. Skunde manosegeng'e jopuonj moko ne gidepe ga jawa, ok en skul kende, gwengego osetimo maber. E kindeni bende riwruok mar jonyuol ma otelnegi kod jakom ma en Silas Obuhatsa oseyo jonyuol ma nyaka sani pod ni kod nyithindo e dhot koko ni piny owacho ne osemiyogi thuolo mar tero nyithindogo e skul kata maonge pesa e kinde ma pod gimanyo. Kama mzazi ukipeleka mwanafunzi kwa shule ambaye amekaa nyumbani 3 or 4 weeks na unaweza kuambia principal kwamba hauwezi kulipa fees, wewe ni maskini, principal akiuangalia ndio tu unamdanganya na hivyo mtakubaliana. Serikali imesema wanafunzi wapelekwe kwa shule, mzazi yote ambaye ni maskini hawezi fees aende kwa shule, wasungumuze na principals wakubaliane bila fees italipwa pole. Kwa hivyo kusema wamekaa nyumbani kwa nini wamepatiwa nafasi ya kwenda kusuluhisha shida yao ya shule? Obuhatsa okoni bende nyithindo mane okalo to wuotho e bombe ka kwayo pesa winjo kaunegi okang' mager. The issues of students staying at home or walking in streets like we saw recently in Kajiado town the other day, like hawkers, has nothing to do with the lack of fees or any other school requirements, but it's the few parents on making to raise funds. E kindeni yamo loko. Oken jonyuol makoro ywak ne telo mopogore opogore, telogo koro ywak ne jonyuol kagikoni riwo lwedo ema biro reso sekta mar somo e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadongane weche mag skul ni e kinde ma piny owacho pod medo fuaro ndach jopuonjre maromo 3,000 mapok odonje klas 9, nok mar omenda kod onge mar nyalo mar jonyuol ilero ni e chandruok maduong' momiyo pok jopuonjre odonje skunde. Judith Omondi miyo ler mathoth ahinya to wi jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore makoro bende pok odonje skul. En jumbe ariyo nyaka ne jopuonjre mag klas 9 chak donjo e skundegi ka piny owacho to koro pod ni kod ting' mar manyo jopuonjre maromo 3,000 ma pod olewe miere kaka yo mar chopo lek mar 100% transition. Jonyuol e kuonde dak mathoth bende koro paro chando e kinde ma gilewo kod nyithindo e dhot nikech dhier mokwako mieregi. E kaunti ma Kisii waromo kod Catherine Kwamboka, japuonjre man kod ng'ol. Catherine ne onyuol kod ng'ol machal kod ma osekete e thuolo ma ok onyal wuotho kata mako gimoro. Ne yudo maksi 210 e piny mar klas 8 ma bende ne otiyo mana gi dhoge ndiko penjgo. Gino ma osebedo kotimo yare ne odonji e sikul. Japuonjre ni ma inja higa 16 ne oluongi e skund jogo man kod ng'ol mathika e kaunti ma Kiambu ka koro kata mana fea ongego. Kwa shule nilikuwa naandika na mdomo, hivyo tu ndio naandika na mdomo. Sasa hali inakuwa ngumu, wazazi hawana pesa, saa zingine hata hatukulipa pesa zenye shule yenye nimetoka, hawana hata kitu. Inakuwa sasa kazi ngumu. Kumagidakie onge od bura mayemi ogikony. Hata huu mbu wetu
Kibagendi, Chaveti wenye wako hapa. Na basi sisi tuko hapa tukumpaka wa kituo cha South, cha North. Tukienda hapa tunapiwa mpira. Sasa hakuna usaidizi tunasaidiwa kweli hivi. Ninaomba tu kwa sababu mambo ambayo yako hapa kwa hii nyumba yangu ni mingi, lakini kuomba kwangu ninaomba hii mtoto kwa sababu nia yake anataka awe charge kutoka akiwa mdogo, alikuwa ananiambia hivyo. Odong ni ogoro kod geno ni chieng moro no choplek ni mar donjo school. Lakini inaniuma sana juu sahi watu wengine wanasoma, hata pia kuandika itaenda kukua ngumu juu wamefika mbali. Violet Munyangi mabende ne oyudo maximi adek prangwen kod ariyo pod ni pacho. Janyuol ne mane oyudo masira marapaya ok nyal chopo dwache. Kuna mtu huwezi kupata hata 10,000, hata kuchanga, hata kitabu pekee, hata viatu 2,000. Ndio serikali, mtu kama sisi tukicha kwa ofisi zao, watuangalie, watupatie nafasi ya kwanza, watusikize, ndio tuone watoto wetu nao wasome. Mimi ni mtoto ambaye kwa miongoni mwa wale wajana shuleni. Nilikuwa na namba 6 na wengine wote wameenda shuleni. Sasa sijui tafanyaje. Kaunti makisi manyo jopuonjre maromo 606 mapoko donje klas 9. Mopping out is on with the number that is left out, and through the Ngao, with the Ngao as a multi-agency approach, we are so uncertain that this number will be gotten. Judith Omondi, Ramogi TV. Anyikwa Ramogi wadhi yue moro deka moko machuok dwaer winjo pachi habari mokelunu gi 2:06 nono ne kaka inyalo yudo wakaendi. Aneno ka nitiere Paul Ogango mar Gemuriri wacho ni Ramogi TV ler kendo winjore makare. Abdalla mar Katito wacho ni achayo joma gone jopuonj koko emomiyo nyithindo masani wang'gi okolo kudho. Wamiuru jopuonj luor mana adier. Wadhi yue madaka moko machuok waduogo to pod donge chi manyien obro kelo. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Nkora Mogiro kamano ga inya kuom kete Ramogi TV ka wadhi na mbele gi weche manyien ni jood bura koro buogo jwang'o twak mar puodho omenda mag budget kaka yor sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo chwal negi omenda mag aguch dongruok mar kuonde ute bura miluongo ni NGCDF. Jood bura go wacho ni onge kaka ginyalo kadho omenda madhi ne sirikal kamano madhi reso jopiny to pod ogeng'ne. Jafwambo mar Walter Nyambaga miwa ler. Kendo watemo mobilize wan wawegi. Nika jogi ok dwa medo wa pesa to wabe wagoma.
nikech wagomo ni jopiny manomiyo wambulu. Aben mapek koro thinyore kind jo od bura kod piny owacho e kama jo od bura go ramo ni ok gibi kalo twak mapodho omenda mag bajet ahinya to madhi ne apisi mar jatend piny. Jo od bura go nyonore ni ok ginyal kalo twak mag bajet ka ok sirikal ochiwo negi omenda mag CDF kaka ne gichopo girimiti. Kaluwore gi kaka wasenwang'o sirikand Ruto ni kaka tiyo, en sirikal ma koko min bade to haki ni ok iyudi. Omiyo wasebedo gi pek e yudo pesa kata mar basari mar miyo nyithindo, to wayudo ka nitie gima gidwaro to wanyono negi piny e kwanwang'o pesa ni matin. Koro miyo sama koro gidwaro supplementary budget ni, ka waweyo mokalo mok wayudo pesa ni, to waonge gadier ni wayudo pesa ni sama ne wayude. Gima litnwa momiyo pesa wakwayo ni mondo medwa ni pesa ni tin to nengo gik moko odhi malo. Jonyuol sani ywak kabisa ni nyithindgi okwamo kodgi e dhoot, ni oginyal tero nyithindo e skul nikech fees ni malo. Moloyo boarding school, uniform bende idwaro. Giko ne giyudo thuolo mar ng'anyo ne twak ahinya to bang' tenda gucho omenda kod spika ne oyango negi e romo mane otim Mombasa ni biro ket negi omenda bilion 2 bang' jumbe 2 ka bang' jumbe 2 e kata kamano mano chal ni olwari e lwanda. I cannot understand how heartless a government can be to subject children to unnecessary punishment for a mistake that is not theirs. At times you are not poor by choice. You are poor because of circumstances surrounding your life. Through the speaker, promise that they'll be disbursing 2 billion every week starting December. They renegade on the promise. They keep on giving us endless promises. To wan be kaka jok mochung' ne jopiny, ok wanyal yie ni wamiyo ng'ato pesa moringo godo, to pesa makonyo japiny to ok omi japiny. Koro machuno ni wan kaka jo mochung' ka moriwa koro nyaka gi jok mani kod sirikal konogo ni pesa madhi ne japiny to nyaka jiriwre mater pesa ne japiny. Jod burago koni piny owacho chalo ni rocho mana som jopuonjre man kod lek mar somo. But our position remains the same. I, as a representative of the people, it will be so bad for me to vote 8 billion to go to the office of the president and leave the children suffering all over the country. Nyithindo manyocho timo penj makoro donje form 1 moko pod ni e dala okalo maber siwaya to ginyal report nikech pesa onge. Kendo gima lit ni okata ni pesa tin, pesa bendo leo. Oleo, otin to leo. Koro mano double tragedy. Ni itin korki leo. Ka pesa leo, tiende ni onge mbunge manyalo miyo nyathi pesa mabazari. Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago magazimio la umoja One Kenya Alliance oluwo ni ok gibibede twak mago mamulo budget ahinya ne piny owacho kapok piny owacho nogocho negi omenda mag CDF. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eliari mar od bura, Nairobi. Kwa kanyo ni Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo chik ne bad migawo mochung' ne alwora e kaunti no mondo ne ni taka ma ochoki e chirni kod bombe mopogore opogore igolo kinde ka kinde kaka yor rito alwora. Wanga wacho ni koso golo taka go oko e kuonde ma osechokgie miyo kaunti bedo gi tich matek e chenro mar rito alwora. Ne olose kinde mane owuok telo e chenro mar keto ler e boma mar Kindu Bay. Chenro mabende piny owacho mare osebedo ka timo e kinde ka kinde omiyo go dwe ka dwe bende. Jakanyo e sekta mar uchung' ne rito alwora ne omedo jiwo jodak e kaunti no mondo bede okang' manyime ka girito ler e alwora no. Kamora mora ma itiye kata obedo ni ichungo, inie duka, inie chiro, akwai ni kamibete no item mondo bed maler nikech ler chakore gi ng'ata achiel. Kawuono wayango wach mar ni ler chakore kod in kod an. Kamano wawuoyo gi jopiny ni wariuru lwedo gi sirikal. Sirikal nigi chenro mag keto chike mag rito alwora ma jogo ma waboyudo ka wito taka aoyaye to ibiro maki kendo will be charged with fines of polluter pay principle. Nwang'ado bura ni ler mar alwora especially mar chirni wa en gima duong'nwa. Mane momiyo nwawacho ni dwe ka dwe wakawo odiochieng' achiel waywe town achiel. Waseywecho Homa Bay, sani waseywecho Ugis, kawuono waywecho Kinduka, wabro dhi kuonde mamoko mwachak walwor mwachak waduogi. Kokel skips kae
nyakukel tingni mating'o takataka to dhi puko to kendo chak duogo gigo kani nono. Kik wabedi ni kendo takataka puki ipong'o mapong' ma gini tow kapok ogol ang'owa takataka. Kwa kanyo ni lit kod kuyo kwako gwenge mache Barusi manie boma ma Eldoret bang' nyithindo moko matindo 2 mach wang'o ka machielo to pod oyudo nyaka hinyruok. Yangore ni jonyuol nyithindo go ne ochinyo misuma bang' stima lal, to kata kamano wigi ne owil gi nego misuma go kendo ne ochwe momoko mach e odno ka ginindo. Nyithindo go machiel kuom gin jahigni 5 kod machielo ma jahigni 7 ne owito ngimagi e masira no. Nyathi machielo to pod itemo res ngimane. We think mapenzi ya Mungu yamefanyika, lakini tuko na huzuni mkubwa kwamba tulienda hospitali kubwa lakini hatukupata msaada wa haraka. Nililia sana na daktari yule wa ICU ambaye alikuwa kule, nikimwambia tafadhali tupigie simu hata zile hospitali ambazo ziko karibu, kama tunaweza enda wapi tupate kitanda, hata kama ni gharama tulipie. Akatuambia kwamba sisi wenyewe tuende tuweze kutafuta kitanda. Nahisi vibaya sana. Kitu ambacho ningeomba madaktari wawe na utu ile tu ya Mungu, waeke Mungu ndani mwao. Wakati ambapo mtu anawafikia, mtu ako na shida, wanafaa waeke Mungu ndani mwao. Hiyo roho ya huruma. Lakini huyo daktari hakuwa na roho ya huruma. Kwa kanyo ni maromo jopur gi johala 50 mowuok e gwenge 5 e alwora mar Imbo mar Kenya biro buonjo kokalo kuom omenda ma ibiro jiwgi godo pith margi maromo siling bilion 15 e chenro mochak kod riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Lake Hub. Jopurgo mar pith gwen, pith olemo mar matunda kata passion fruit, pith mar kich kod mar njugu e gwenge ma Kisumu, Siaya, Kakamega, Bungoma to kod Kakamega biro yudo siling 100,000 ng'ato ka ng'ato magibiro jiwo godo pith margi tok tiegruok kendo puonj gi yore mag yudo chiro mondo gidongre godo giwegi. With the Prepare for Agribusiness, we want to train 100 young people in Western Kenya, that is Busia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Siaya and Kisumu. And these young people will go through a vigorous training where we'll train them on pitching, financial readiness, how to raise funds. And at the end of the program, we plan on giving 300,000 Kenya shillings to each and every to the last 50 agribusinesses that will be in the program. Jomaro rawera kata youth ohero biashara makelo pesa mapiyo piyo. Gidwaro ohala mamiyo gi pesa mapiyo piyo. Koro king'iyo ohala kata mar gwen, sama ng'ato okawo gwen matindo tindo kata gidwa hatch, iyudo ka gwen dwaro kata dweche 2 kata dwe 1 to gwen ni gin ready nyalo tere chiro. Koro mae momiyo wa target value chains 4 gi, nikech wayudo ni value chains gi ema kelo yuto mapiyo to miyo rawera nyalo bedo involved kendo miye time kendo miye passion dedication madwarore mondo gitimo ohala gi. Wakani ni jatend migao mar mochung' ne weche mag kunyo mwandu manie bwolo Salim Mvurya osingo kelo lokruok e sekta no mondo jokuny mula matindo oyud lwasi makare mar timo tijgi mar kunyo kaachiel kod uso mula. Jafwambo marwa ma Migori Juma nigi ler mar wachni. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori, Mvurya ne obedo kod romo kod oganda mopogore opogore mawuok e sekta mar kunyo mwandu ma e bwolo, kama ne gitwake okenge mopogore opogore mar bero sekta ni. Wado mondo wangi safety mar miners. Majorly mondo wangi ni mining ni kitime obedo maber machal nade ne environment gi jima timego. Polisi samoro biro lao jogi kagima mining en tim marach kata en tim mar kuo. Koro decriminalization che mag mining mano wach maber. We should have an artisanal small mining committee which is composed of officers and people from Migori to ensure that they also participate in issuance
of mining permits at this level. Viora ni owacho ni piny owacho biro kod lokruok ma opogore madhi kelo ber to ahinya jokuny mwandu ma ebolo matindo. And they have been sometimes running away when they see government officials because they think what they are doing is not recognized by government. Ne owacho ni kuom kinde mathoth jokuny mwandu ma ebolo matindo oseber ka isando weni ok osebedi ka oyangi kod chik gino mowacho ni koro nyaka rum. So I think the first reform that we want to do in the country is basically to decriminalize artisanal mining so that artisanal miners at whatever level can be recognized and can be supported directly by government. To really look at the reality and the policies that the national government, which currently is responsible for mining, is trying to roll out. Are the challenges on the ground and the policies aligned towards bringing improvement in our lives? Jatend migao ni wacho ni jokuny mwandu ma ebolo matindo bende idhi keti e gube matindo tindo kama bende koro piny owacho nyalo konyogi e yore mopogore. When they are recognized and organized into cooperatives, then we have an opportunity first of all to link them with financials, but we can also support them also with equipment. Ne otene kod governor ma Migori Chira Yanko mane okono piny owacho malo ne oket lwasi makare ne jokuny mwandu ma ebolo matindo. We are developing hope that your visit here will discover for us the mineral resources that have hitherto not been discovered. We are developing hope and encouragement that those minerals will be beneficial to our people and the environment within which they prospect, mine, and trade in those minerals will be safer, and the proceeds will go into their pocket. Jogo mantie sekta mar kunyo mwandu ma ebolo wacho ni gisebedo kod midhiero mathoth ka bende gombo margi en ni piny owacho koro keto okenge makare mar jologi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya kwa kanyo ni apis jarang budget ma thuru ka endio yango ni piny owacho ni kod gope maloyo bilion 600 mane pok ochul ka chop giko dwe mar 12 higa mokalo. To kaka George Batilero, jarang budget men Margaret Nyakango e twak mare nyimo od bura mar Senate olero ni tiyo kod lony manyasani mabiro tieko midhiero mar deko mar omenda ma ichwalo ne counties. E nyim komiti mar Senate mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, jaga budget ma pacho ka Margaret Nyakango ni onyiso komiti ma otelie kod seneta mar kaunti ma Vihiga Godfrey Ososi gimomiyo gope ma pok ochul pod ni malo e pacho ka. Okoni podho omenda ma counties dwaro mondo gitigo de chulo gope deko nikech moko kuom counties medo gario budget magi ahinya weche mag nengo mag mwandu ma gidwa chulo ka moko bende baro kod omenda ma gikwayo kendo timo godo gik mamoko. Exaggeration of revenue has been one of the key causes in terms of budgeting, from the budgeting point of view. And then from the expenditure point of view, diversion of payments to non-deserving cases would be one of the key reasons. Jaga budget bendo koni counties moko chwalo dwaro mar yudo omenda mag chulo tije manotim machiegni kama ne otim chon mawinjore chul mokwongo iweyo oko. The payments must be done in a first in, first out method. That means that the oldest goes out first. The role of my office is to enforce. So we enforce, and some of the rejections that you may have seen are as a result of requisitions coming for payments that are younger than others. E kinde no jaga budget mathur ka oluoni nyaka giko dwe mar 12 higa mokalo. Piny owacho mamalo kod mag counties ne ni kod gope maloyo bilion 600 moting'o bilion 80.8 mag migepe mag piny owacho mamalo, bilion 400.68 mag bede migepe mag piny owacho mamalo, ka counties to ne ni kod gope maromo bilion 157.91. Mondo geng' yore mag deko puodho omenda madhi ne counties kendo neno ni chudo mag gope kod mamoko time yo mapiyo, jaga budget Margaret Nyakango luwo ni tiyo kod lony manyasani e yo makende mabiro dino rode mag mibadhi e pacho ka. If we automate, then
it will be possible to only receive a schedule once, and then it is clear it is not possible in an automated system for a schedule to be submitted twice. That's the only thing that will save us. Senator Manarok Ledama Olekina, mabende en jakanyo mar komiti mar Senate mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, owacho ni winjore counties omi thuolo apisi mar jaga budget mondo mi odonje lai mag chudo ma itiyo kod counties. Ka bende ogolo siem ne apisas mag county manyayo timbe mibadhi ni biro kawnigi ondamo mager. County governors must now be ready to allow the control of budget to be able to log in and see the requisition that you asked for. You requested 100 million to say you are paying so and so and so and so. Did you pay those people or not? KRA must also take a very active interest in this. We will now begin to criminalize accounting officers, and we will take it under our own volition, our own initiatives. We will now be suing them. If you requisition money and you do not pay what it was intended to, you'll have to pay for the consequences. Mondo tich obed mayot, Senator mar County ma Migori Eddie Okech okoni counties nyaka yang malongo gima gidwaro timo e budget margi. Jo county team priority budgeting margi kaka sanity supplementary budgets mose dhi mbele gikete priority mondo gichul kembe kaachiel kod jogo mosetingo county mapok ochul pesa. Joma kwayo pesa malo onyisi ni wadwaro pesa mwadhi timogo wadhi chulo jopur moko jotich moko 10 to gidhi chulo jotich 50 jotich 100. Koro mano en shida maduong' kabisa ma control of budget nonyiso kawuono ni counties bedogo. Edi bende oluwo ni gidhi keto okenge mag neno ni janon buge omenda mag piny owacho otimo tije yo makare. To ng'amono wariro ne kabisa bang' control of budget en auditor general mondo mi ng'ini pesa mano wuok be otiyo makare mondo mi chieng' moko ing'iyo pesa mbele kucho ni dhi kwa pesa machielo to koje ni wuok. Twak mar gope ma piny owacho ni go kod yore mag chulo gi omako mach e pacho kae kinde ma joma notiyo ni kod geno ni biro keto kenge mapiyo mar chwalo negi chudo. George Bati, Ramogi TV. Rosel en aena kidieny achiel. Nitiere gimoro machal kode to ok en. Makoro luongo ni the fruit. To ma calyx. Any parts of the flower. Koro calyx ni ema golo flavor. To ma itiyogo mana sami iloso jam. Lo ma ber kode en mana lo mar anyuon. Emo ber. Muka to Airtel Money. Aji changes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod governor mar county ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuogoko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 mar 2 higani endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higani endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyikwara Ramogi mane ka mwalore chenro mara ng'ichu welo ntiere weche achiel 2-3 manuoro nwa ka 2-3-6-0 we ang'iyane ka nyalo somo moko kuom gi ka endi piyo. Ramogi TV awuoro jonyuol mariembo jopuonje skunde giwe tero siasa skunde wa ma Steve kana mbira ugunja. Ramogi TV chenro mara ng'ichu welo neno maler kendo moro waka wan gi jaoda Betty min Lensa la Kisama Nairobi
Joe Dundo mtu kubwa size ndogo. Joe Dundo erokamano ahinya kuom pachi. Ramogi TV winjore maler, an mwalimu Evans Ongicho Suba Sindo koni tune nadi tamati. Erokamano ahinya. Kiswahili jimone neg ng'ato kala erokamano. Mane kama wewe chenro maro ang'ich welo Sadek obrogo mbaka kendo mopogore kikode mabura ahinya. An nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere Sadek. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's night